Bas odhi mbele ni penjo medo nyuolore ewi chung' mar duond bura mar ODM kaluwore kod bedo gi winjruok gi sirikand William Ruto kod yudo lemo e sirikal ma Manywanda moselieki ni nyalo chuogi pacho kaendi bang' twak. Pogruok e weche mosebedo kawuok e dho jokanyo mag ODM nyiso ni nyalo bedo ni ODM ochung' akara. George Bati miwa ler. E kinde ni mang'anyo kod ng'uro osebede pacho ka kaluwore kod chal mar Kenya, kendo jatend piny bende osegolo kwayo mondo twak makelo ganda Kenya kanyakla obedie pacho ka mar reso piny Kenya. Duond bura mar ODM nenore kama ochung' nyama kare ewi wach mar twak mar loso piny owacho mar Manywanda. Dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. Chung' mopogore osebedo kaneno kaluwore kod weche mawuok e dho jokanyo mag ODM. Ka e kinde ma gavana Masia James Orengo ramo kosemo jopiny ni kik yie mondo twak obed e kinde ODM kod sirikal. Kendo ni twagno jomoko tiyo godo e manyo lemo e sirikal kendo en twak ma sakrilego. We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for officers. That cannot happen. And I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work. Jakom mar ODM John Badi okwero Orengo kowacho ni twak ema nyalo kelo Kenya kanyakla. I am in total disagreement with James Agriole. He's my senior, he's my friend, but where he's wrong, I will tell him you are wrong. You cannot tell us that we cannot dialogue, that we cannot talk with Ruto, we cannot talk as Kenyans. What is the alternative? We cannot play politics of populism. We cannot play politics of theory. We have been playing politics of theory since independence. That is why we have got these things wrong. Where are you taking us? We cannot follow Kalonzo because we don't know where he's going. Personally, as John Badi, I am saying it here affirmatively. I am not persuaded that Kalonzo is taking us anywhere. And I'm not persuaded that Uhuru means well for us now. Kata bang' ogai mar ODM Raila Odinga kokalo e mbui mare yango chieng' Jumapil ni onge twak mosetim kendo ni nyaka piny owacho chop dwaro moko kamoting'o chulo familia mag ji manonegi kod manoyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo, weyo thuolo ji manomaki kinde ng'anyo, kawo okang' mar chik ne obila manonego kata hinyo jopiny e kinde mag ng'anyo kod teng'o mogo lwet komanda mar obila Damson Bungei e kind dwaro mamoko. Wach mane osir kod andika mar ODM ma ochuoyo kogno kod jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna ma omedo mako chung' ni onge twak kata winjruok ma osebede e kind ODM kod sirikal mar siro lwedo William Ruto kata loso sirikal mar Manywanda nyaka sirikal chop dwaro mane Raila Odinga oketo. Jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma e twak mare od bura chal kama oelo gigo ma osebedo katimore tok pasia e kind ODM kod piny owacho mar Kenya Kwanza kong'iso jatend piny William Ruto mondo yang nyinge mar Raila Odinga ne omiye mondo mi obed lemo mag jotend migepe kendo chwal gi od bura. As a person from an ethnic community, I will not agree to a position where people says everybody is in the government of Kenya except Luos. Yet Luos also pay taxes. Honorable Speaker, I therefore want to congratulate the President for the appointment, but request the President that within the week, as soon as tomorrow, we want to see those other appointments Baba was to forward to him. And we want all of them approved. Kaluma bende kokalo e mbui mare mar X onyiso Sifuna mondo owe bagni gi wach kendo riere tir gik mane ODM owinjore e kinde romo mare ewi wach mar twak, wach manoduogo tielo e kinde twak mare od bura. Speaker, let me send a warning. We want to tell people sending conflicting positions from the ODM to remember that they are on an interim position in those positions. Ka koro wach mar twak medo kelo liete duond bura mar ODM to kata mana e kind duond buche ma oloso riwruok mar Azimio, penjo en ni dibed ni ODM ochung' nyama kara to en ng'a ma wacho adier ewi chung' mar ODM. George Bati, Ramogi TV.